Oimore nyikwa Ramogi Ajwang', geno mara en ni ubedo kod odiochieng' makare machiegni ahinya chenro ni en Oimore Ramogi TV. Waikoni weche manyien mag mosebedo kotuche pacho ka nyaka ne piny ruo okinyi ma kawuono duto waikoni ka bende reporters magwa nowuotho kuonde mopogore opogore marango ni mag mosebedo katucho ka bende neno odiochieng' ma duond bura mar ODM ne tawo chenro mar yiero e gwenge duto waikoni nyakwar Ramogi Ajwang' kaka pile rwako pacho go kodi mbaka lai mar ote machuok kaka pile en 2 3 6 0 ka bende wantie live e Facebook Ramogi TV, wantie kacha e Twitter Ramogi TV KE kaachiel gi Ramogi TV Kenya mbuiwa mar YouTube. Magi e thuond weche. Tanyalo condemn jok mane temo kelo pogruok. And at the course of the overtaking, it collided head-on with another oncoming motorcycle. Yiero mag ODM e rang'iny mar ward obagi e pacho kaka kuonde moko tungni nokelo midhiero ka masira mar apaya bende ojuko delegates moko mane dhi e ombulu e kaunti ma Homa Bay. There's no place in the Republic of Kenya where we will allow any goons or gangs to invade any facility, whether it's a church. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen otudo monj mane ojuko mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua e kanisa gi kweth njore masani ikodo gi josiasa. Nahero engineering, though ok nang'e ni which kind of engineering. Yeah, but with time I came to realize ni en mar gedo. Ng'ama nomiya mijing'o en minwa monyuola mane oketo geno kuom nyathi manyako. Mine manie sekta mar gedo Mombasa owuok oko mar lombo nyiri kod mine wetegi odonji e tije mag lwedo mayande otengi mana ne joma chuo. Jaloko marwa en Belinda Adhiambo nyakwar Mgajwang' machiegni nyinga Lydia Oke. Wachako tulo mane omuoch e kinde yiero mag ODM e kor gwenge kama ji ariyo owito ngimagi e masira mar apaya e kinde mane gidhi e yiero mar jotelo mag ODM e kor gwenge mane itimo Kabunde kar chung' od bura ma Homa Bay Town. Ka rawere moko ariyo bende dhi nyime gi yudo thieth bang' yudo hinyruok e tulo mane omuoch e moko kuom tesende mag luto ombulu e kar chung' od bura ma Ndhiwa. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, chochni ma ka gi kacha nokwako moko kuom kuonde luto ombulu e kinde mane ODM timo yiero mar jotelo e wards mopogore opogore. Rowere ariyogo ma oseyang nyinggi ni Collins Opiyo gi nyawadgi Alfred Omolo ne owito ngimagi e masira mar apaya mane ojukogi e olalo mar Ujo e apaya maduong' mawuok Homa Bay kochimo Rongo e kinde mane gidhi e yiero mag duond bura mar ODM e ward mar Ujo mane obagi e kar romo ma Kabunde e kar chudo bura ma Homa Bay Town. Rowerego mane oting'ore e apiko ji adek ne orado kod nyamburko ma bende nowuok Rodi Kopany kochimo boma ma Homa Bay. Gino mane okelo thogi ka nyawadgi machielo to ne otony kod hinyruok maricho. A van, which was from Rongo to moving towards Homa Bay, tried to overtake a motorcycle. And at the course of the overtaking, it collided head-on with another oncoming motorcycle. Kaluwore gi jata tije maduong' mar Homa Bay Referral Hospital, Laktar Vincent Oduor, ji ariyogo ne otur marach mokalo e kinde masirano, gino mane okelo thogi ka nyawadgi mane otony e kinde masirano to dhi nyime kod yudo thieth. Jariemb pikipiki ni ento notho bokele kaka osenindo. Nyawadgi manoting' chien achien ne nigi tur mag chokege mag kiuno mag onding'e oguche notur kendo sani osewuok e theatre osekonye gi surgeons magwa. Mar adek ng'ama noting' chien mogik to nobiro be noyudo hinyruok en notur bonje bonje kendo notho sama ne en e theatre sama ne lakteche temo ni mondo okony ngima mare. To e kar chung' bura ma Ndhiwa, tulo ne omuoch e tesend luto ombulu ma Buche manitie e ward ma Kanyamwa Kologi manoweyo ka rowere ariyo ohiny marach mokalo e kinde lwenyno. Achiel kuom rowerego ne ochodo oko ng'ut lwete ka nyawadgi to ne ochadh marach mokalo gi ojalo e ng'eye ka rawera machielo bende notong' gi ojalo ma oweye kod rem e ng'ute e kinde monj machielo ka gidhi nyime kod yudo thieth. Gin manowuok Ndhiwa wachore ni goch moro nowuok kono kendo achiel kuomgi nong'ad lwete ma katikati kanyo bochot lwete ma korka cham nong'ad ba lith lwete ang'wen go te nochot oko abich ochod oko but en sani osetwang'e kendo ober. Nyawadgi ne ong'ad toke notong' toke kendo osetwang'e maber. Obende ok orach, sani ober. Nyawadgi koko odonjo ka sani mawachore ni nong'ade, ong'ade, obete, to wachore ni obet part mar ng'ute, lakini ok orach ahinya. Chochni moko e yierono bende nokwako wards moko e kar od bura ma Karachuonyo ka jokanyo mane odhi go ombulu e moko kuom tesende mag luto ombulu ne ng'ur e wi kaka nitayo chenrono. To e kaunti ma Migori, jagoro mar ODM e kaunti no Joseph Olala ne ogolo ywak ni yiero e kar od bura ma Suna West ne ok onego bed ni dhi nyime kaluwore kod winjruok mane obedo e kindegi gi tend duond bura mar ODM mondo ochore nyime e wi listi mag delegates mane dhi timo yierono. Election ma Suna West pod nochungi nikech the process mar harmonization na pok otimore. Surprisingly, nyoro awinjo report ni dhi tim yiero mar ward e Suna West. Kaka jagoro mar party, I want to state it very clear nikech ok anyal yie ni mondo party mara masekedore kata mahero kuom higni mang'eny kethore taneno. Kendo adwa ni ripodi ni jotelo mag party mondo owinje. Ka nyocha ochung yiero mar Suna West, ma nying portal members ogol e ang'o? Ogol e screen. Ma koro nwadong' gi only seven sub counties kende e Migori. Suna West was not in that 7. Portal pok odwoki nyaka sama wuoyo kodi ni mondo mi access that portal ma Suna West napodi. To e kar chung' bura ma Kibra e kaunti ma Nairobi bende chochni moko ne okwako yierono e ward ma Woodley kama delegates ne orito gaming'a mondo mi chenro mar yiero ne chakre e tesende mag luto ombulu mopogore manitie e wardno. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kata obedo ni chochni ne onene moko kuom gwenge, yiero mag jotelo mag ward e ODM nodhi nyime thoth gwenge kendo duoko noyudre. Jafwambo marwa Joe Juma leronwa ewi kaka yierono notimore moko kuom gwenge to ahinya to gwengego ma Kaluo. Kata bed ni ywak ma koni kod kocha ne obedo yiero mar ODM mane obagi Kenya mangima, moko kuom jokanyogo mag ODM mane ochopo e yieroni to ne opuoyo yo mane otimgo yieroni kaachiel kod kwe mane obedo e kuonde luto ombulu mathoth e Kenya mangima. E kuonde luto ombulu mathoth e wards, jogo ombulu ne oriede lai e tok jogo malaro kombe mopogore opogore kendo ne ikwanogi ka jaloch ilando ayanga kanyo kanyo. Erokamano ne telo maber ma baba osenyisowa e party mar ODM. Kawuono yiero mar ODM notimore maber kendo ne en free and fair. Ne kia ni yiero itero kanye nikech wasweta tu wasebedo mana kwa dhi e yiero kanye Bondo to koloke ok onyiswa nyaka dakika mogik to nikech wawero party ka wawinjo wabiro Nyamome. Wadwa wacho ni wasweta tu ok oyierie ng'at achiel ema wayiero mane en jakom, the rest presiding officers odagi. Yiero ma kawuono being noseyudore kaka oyudore no ne otimore gi kwe. But yo ma presiding officer mane okelnwa obehave go obehave marach kendo en emoketho yiero. Yoni ma yiero ne otim maonge koko e kuonde mathoth mag luto ombulu. E kaunti ma Migori yiero ni ne otim maonge koko moro amora e kuonde luto ombulu mathoth e kaunti mangima. ODM e chama wa kendo baba e baba wa. E Migori kaunti ka en orange. Onge wach moro amora mopogore gi orange. Joma wan go noketo chuny mokwe kuoma kendo gin gi imani koda ni anyalo telonegi maber mok apogo gimoro marach. Kamano. E party mar ODM ka ategno mang'eny. Ahinya. Tich matek ema kelo winjruok. Jogo mane oyier e lemo mopogore opogore ne osingo mar tiyo ne duond burani mar ODM gi tekogi duto. Biro ka ma waseyiero gi sani to wago erokamano ni joma oyier duto te mondo oti gi jopiny nikech chama mar party ni mar ODM en gi Raila Odinga to obedo ni mondo bi ji oti kanyakla. Matek mondo party wa mar ODM odhi mbele. Mine duto te wariwre uru kanyakla achiel mondo wager ODM. Amor kendo amor mang'eny gi yiero motimore odiochieng' ma kawuono maonge kata koko. Wamama oyiero gi mor, yudhi oyiero gi mor, mainstream oyiero gi mor. Ka opogore kod kaunti ma Migori, gwenge mathoth e piny Kenya mane otime yieroni, bende yieroni ne otimo gi koko moro amora e kuonde luto ombulu mathoth. Kar luto ombuluno mar Kabunde e kaunti ma Homa Bay gin moko kuom kuonde luto ombulu e kaunti ma Homa Bay ma jokanyogo mag ODM ne ochopo kar rombgi kendo luto ombulu makare nyaka giko. Ne watimo election maler kwachako yiero jokom ja mainstream botimo yiero maber, youths ema ng'ikruok obede. Koro wakwayo ma kaka jayouth osekwayo ni the election mondo ong'i the correction. Kata obedo ni rabsa rabsa moro obedo matin, to mano ema nyiso ni yiero be timore kamoro. Kwayo jo ofis wetena duto te moyierwago nikech gini en gir party, wa support uru jotendwa matiyo e party. Yiero dhi maber, motimore kamara to ok aneno. Gima akwayo mar adek ni wabedre gi kwe kama miyiere. Koko matimore mang'eny matimore koni gi koni cha orum. E kinde ni makoro giikore ne yiero ma jotend ODM e sub counties, jokanyogo mag ODM bende koro singo mar dhi nyime kod keto kwe. George Juma, Ramogi TV. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen ochiwo siem ni kweth jonjore masani owuok oko mar monjo jopiny e kuonde mag lamo kaachiel kod chokruoge mamoko e pacho kae. Noloso Mombasa kama okoni giseyango ni moko kuom kweth jonjorego gin mago mochuogi kendo isiro gi josiasa. Ochiwo ranyisi mar jogo manyo omonjo lamo e kanisa manyo yore gi mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua kaka Joja okoleronwa. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ne ochako ayanga limbe mare mar ndalo auchiel kadho wadh nam chumbi e kaunti ma Mombasa. Jatelono mane okwongo romo gi jodito mag arita kwe ne okwedo rumbi ni piny owacho ema siro kweth masani wuok oko mar monjo jotelo mayuoro e ute mag alam kaka mago mane omonjo mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e kanisa mar PCEA mantiere Mwiki ei Kasarani e odiochieng' manyoro. That there is no place in the Republic of Kenya where we will allow any goons or gangs to invade any facility, whether it's a church, whether it is a school, whether it is a street. This country must be led by the rule of law. We do not subscribe to any political side. Ours is to make sure that everybody can exercise their right freely across the country without being hindered, as long as they are going about it peacefully. Murkomen ma bang'e ne oromo gi jogo manie sekta mar arita ne ochiwo siem ne jotelo mag siasa mokoni giseyango ni sani chuogo kweth jonjore ma gigeto tiyo godo ka giikore ne yiero mabiro. We know that there are few remaining leaders who are still entertaining gangs. Both those who are in office, but most, nimesikia sasa ni most of the aspirants wenye wanatafuta kiti. I want to tell you this. We will not stop at anything. We will do everything humanly possible to ensure that all of you who are supporting gangs and financing, bailing out and assisting them to continue this crime, we will arrest you first before we can arrest them. Ne ojiwo ruodhi mondo mi oti kanyakla gi obila e lweny mar kedo gi yedhe mamero ji kolero ni piny owacho bende manyo yore mag chiwo thieth ne rowere ma yedhe ma kamago onuro. I don't think there is no there is a family in the country that is not struggling with somebody who is addicted, either alcohol or drugs or anything. This is not a problem that is personal to some few people. It's also personal to me. We are all struggling as a country with at least one relative in every home who has either gone to rehabilitation center or deserves to be a patient in a rehabilitation center. So when we talk about these drugs and drug abuse, it's a serious issue. Jatelono mane oten gi jagoro mongirore e migawo mar arita Raymond Omolo ne bende okoni piny owacho biro siro ruodhi ma samoro imonjo gi kweth jonjore ka bende oyango ni ruodhi 5 manyocha oteki e gwenge mag Mandera gi kweth jonjore mag Al-Shabab dweche 2 mosekalo ne gikone to koro owe thuolo. Tunajua machiefs wengine ambao nyumba zao zimechomwa huko Kakamega. Kuna chief ambaye nyumba yake ilichomewa the other day, na Madam Chief amesema hapa kwamba hata kwake alichomewa. Mimi nataka niseme kutoka hapa kwenda mbele, any chief who will suffer any attack of that kind, sisi kama wizara lazima tushughulikie, sio tuwachie wale walisema kwa hapa walifanya mchango na marafiki yao. Lazima pia tutatoa mkono yetu kama serikali kuhakikisha tumeprotect our chiefs. Bang' chako ayanga limbe mare kadhodh nam chumbi, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen okoni piny owacho sani wuok oko mar kedo gi jonjore mosebedo ka rocho ngima jodak. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Tend arita e kaunti ma Baringo oyango ni jomahundu mosebedo ka rocho arita kendo nyayo kuo jamni sani olokore kendo geto joriembo mag nyamburko ahinya to e apaya maduong' mar Marigat kadhi Chemolingot. Man kaluwore kod monj mosemedre e gwenge ma Loruk kama kweth jomahundu dino ne jowuoth ka bende gimonjo nyamburko moting'o osigo. E thuolo mar juma achiel monj 3 osetimore apayano Ka tich abich jomaundugo nohinyo marach jariembo mar lori moting'o osigo e apayano. Komanda mar obila ma Baringo Julius Kiragu okone gisechwalo obila mondo mi ojiw arita e apaya ma Marigat kadhi Chemolingot. Tumefurahi leo venye tumeona maafisa wa usalama ni wengi, na tumekuwa na hofu siku mingi tukikuja, hakujaa kama tumeogopa, sababu hatujui kutakuwa aje. Unasikia tu hali ya usalama inaenda ikizoroteka from time to time. Hii ikipita like 5 minutes ingine inashuka, ingine inapanda, yani patrol kwa njia inatusaidia sana. Tunakaa tukionaga tuko kwa ulinzi. Lakini wakiweza ongezeka, yani at least hata kama ni wanafuatana within 2 minutes hivyo hivyo, yani tutafeel poa. Banditry that we've been witnessing imeanza kumutate na kuwa mambo ya highway robbery. Tumekuwa na incidents kwa hii soko ambaye ilifamiwa about a week ago, na wakaingia kwa M-Pesa wakaweza kuiba pesa kidogo. Last week tumekuwa na 2 incidences ambaye wameweza kushambulia magari ya biashara ambaye inafanya biashara, imebeba mboga, chakula nini kipeleka Chemolingot na area zingine. We know kwamba these are young boys ambaye labda wana take advantage of ile situation ya banditry within this area. But we can assure you kwamba the days are numbered. Doho golo chik mondo med dine Eric Mutinda mana chich ewi nek mar japuonjre mbalariany ma Multimedia Sylvia Kemunto kuom ndalo 21 mondo mi med tim nonro malong'o. Chik ma kama ogol kata obedo ni okinde Mutinda nodagi okang' ma kamano ka giwacho ni pok oyude kod kethono kendo gibiro tiyo gi doho mar yudo adiera. Ka anyuola mar Sylvia to kwedo mondo mi otim duto ma ginyalo mondo mi giyud ratiro ne nyargi. Ndalo 3 bang' chiwore e lwet obila ma Sultan Hamud, rawera ma ichich go ewi nek mar japuonjre mbalariany ma Multimedia Eric Mutinda nochwali e doho kawuono. Mutinda ma jahigni 19 ma bende en japuonjre ma Multimedia nochuo ndhi gi obila ka itude gi nek mar Kemunto. Doho ma Kibra ong'ado ni ibiro med dinne kuom ndalo 21 mar chiwo thuolo ne obila mondo mi omed timo nonro ewi nek ma kamano. Ataro mar dwaro mar okinde mage manolero ne doho ni okang' ma kamano rocho ratich rawerano kaluwore ni pok oyude kod ketho ma kamano. The respondent, having presented himself to the police, is well noted. However, the right to liberty is not absolute and the same can be limited. At this juncture, it will not be proper to release the respondent on bond or even on personal cognizance. Okinde familia mar Kemunto, Danstan Omari kod Shadrack Wamboi onyiso doho ni familia ni kod midhiero kaluwore ni nek ma kamano timore e mbalarianyno kama jonyuol geno ni nyithindgi owinjo bed ni nitiere kod arita mowinjore. We have seen murders committed outside the university hostels. This is the first one that has been committed within the university hostels. Where were the janitors? Where were the security of the university? Okinde Mutinda to yango ne giikore tiyo gi doho kendo riwo lwedo nonro duto madwarore ka okinde familia mar Kemunto to dwaro mondo mi doho oyar bade kendo omany jomamoko manyalo bedo ni nokonyo Mutinda e nego nyano kendo osoyo ringre ei tangi mar pi manie wi tado mar Multimedia. This girl was over 60 kgs. That is not a small person. How did this person get strangled, or how was this person killed, put in a suitcase, being ferried from a lady's hostel to a man's hostel? How was it? How did it happen? So there is really need for the investigators to get enough time to investigate whether this suspect did this offense in conjunction with others or alone. Okindego onyiso doho ni Kemunto ema ne familia no ogeno kuome, miyo gibiro timo duto ma ginyalo maneno ni giyudo ratichgi. She was the only daughter Mama Teresa had. She struggled hard to make her hands meet. She has taken care of her since she was a child up to this time, and she expected something from her. This is a daughter of a single mother, a hawker at Kawangware. This is a death of the only hope from that family. The bag that was used to carry her was the bag that was bought to go and carry her personal belongings from the university, because the university had become a place not safe for her. Oyangore ni Mutinda gi Kemunto ne osebedo gi osiep are higa mokalo dwe mar 9. Kemunto ne tiegore weche midusa kod tudruok ka Mutinda osebedo ka tiegre weche kwano kod kompyuta. Mutinda ibiro medi ne tesend obila ma Capitol Hill ka burano ibiro winji kendo tarik 28 dwene. Apisas mag arita kwe ochako pedha mar manyo wuon dorofa ma nyoruombore piny e gweng' ma Itirio mantie Bonchari e kaunti ma Kisii kendo kelo tho mar ji 5 matimore ka duol marango rang'iny mar gedo NCA bende yango ni ne gisegolo siem ne wuon odno ne kik dhi nyime gi gedo. Jafwambo marwa ma Kisii Crispin Otieno miyowa sigana mar moko kuom jogo manyotony e masira ma kamano. Jared Nyakundi, jago ma jahigni 35 ni kod hawi. Hawi mar yudore ka ongima bang' masirano makoch ma pod oganda wuoro. Nyakundi ma sani nie osiptal maduong' ma Kisii nyotony e lak tho bang' od orofa ruombore kuomgi e gweng' ma Itierio. Pichani tang'o kaka apisas makedo gi masira mag apoya kod apisas mag thieth ne temo reso ngimane bang' bedo e bwo kite mag odno kuom seche 6. Jared chiwo sigana mar kaka nyoneno midhierono. Bende olero kaka midusa mar odno nyocha ochiwo siem ni kik luo matafari e wi orofano. Kuna mwenye alichenga hiyo nyumba akakuja akamwambia mdosi, usiweke hiyo mzigo huko juu. Huko juu kuna mahali inatingika. Mzee yeye akasema wacha tu waweke gari mbili huko juu, alafu hiyo nyingine wapanga hapo chini. The one who is still in the ward has some broken limbs and some injuries on the spine. Our team of medical doctors are on trying to do further investigations. Ma timore ka apisas mag arita ochako timo apedha ne wuon odno manyinge John Chore ma nyaka sani simbe mar ong'we yamo olor. Ile tungetoa ilani kwamba aweze kujitokeleza kwa authorities ili aweze kutusaidia katika uchunguzi wetu. Apisas mar duol marango rang'iny mar gedo NCA midusa Mutinda Musau ma oloso e yor simu oyango ni negisekwero wuon odno nyadiriyo duto ni kik dhi nyime gi gedo no. Kata kamano ne odino ite. What we know is that the project from our end was suspended twice due to non-compliance. Familia mag jogo manyo midhiero ojuko bende dwaro ratiro ne wedegi manyotho kod mago manyo ohinyore. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Jatend migao mar thieth Aden Duale osidho ayanga komiti makoro ibiro rango gope osiptende mabandho sirikal kowuok e mane en aguch okumba mar thieth NHIF. Duale ochiko komiti no mondo mi otim nonro matut ewi gope maler margi ok oyangi. Kuonde thieth mane ochiwo thieth, ripode mag gope mawuok e osiptende ma bandia e kind nonro mamoko. Cynthia Onyango nigi ler. Sirikal ma pacho ka kokalo e migao mar thieth opayo kendo chako timo nonro mogidore ewi gope mag NHIF e kind dwe mar 7 higa mar 2022 nyaka dwe mar 11 higa mokalo. Oketo ayanga kamiti momiting mar bidho kendo yango gope mag adier kod mago mag nyawawa. Jatend migao mar thieth Aden Duale owacho ni ma en mar temo fwenyo ka gope maromo bilion 33 ma sirikal nigo gin mago mag adier koso moko kuomgi gin mothedhi. Your first mandate is to scrutinize, verify the authenticity of all the pending medical claims. You have a function of establishing a clearly defined criteria and a robust framework for detailed claims examination, analysis of such pending medical claims with a view to make a determination on the genuineness of each or otherwise. Duale mayande okawo apis kowuok kuom Deborah Barasa kendo singo mar rakore kod johala moyango ledhi kod mibadhi kaka tijgi mar lal kod omenda mar japiny onyiso kamitino mondo orang oboke duto monyiso kit thieth ma japiny noyudo, rang'iny mar osiptende manochiwo thieth, nonro mar jatuo mothedhi, kit thieth moko puodhi, kuonde thieth ma nyawawa moketi ni dwaro chudo ewi thieth mane gichiwo e kind nonro mamoko. Reportedly offered services without valid contracts or outside the scope of their contract. 2, facilities that offer services beyond the hospital level and capacity. 3, doctors claiming against services outside their areas of specialization. 4, exaggerated invoices and billings that are beyond the applicable tariffs. 5, reported cases of manipulation of member records and their dependents. Duale bende okwayo kamitino mondo ochiw okenge mowinjore monego kaw ne duoko ma gibiro yudo ka geta maduong' owacho ni en mar yango mibadhi mokwako kumba mar NHIF. Onyiso kamitino ni obiro dwaro duoko e wi dweche 3. Make recommendations to Ministry of Health on the necessary actions to be taken for satisfactory disposal or settlement of the identified pending medical claims. And lastly, propose reforms or measures that will ensure or prevent the recurrence of unverified or accumulated claims in the future. I want to confirm that all genuine claims of healthcare providers will be paid, and this committee will be held responsible for the payment made to services. Jakom kamitino James Masiro Oje oyango ni gibiro timo duto madwarore mar kelo duoko mowinjore ka ochakore kod goro okenge mag kedo kod masira ma apoya. We will be guided by what is called risk-based approach to our work, because it is time-bound. We would be desirous to examine 100% of the bills, but subject to the time before us, we have to be smart in terms of designing what I'm called risk-based approach to our work. Magi duto timore e kinde mageno mar japiny en mar sirikal chiwo chenro makare mag thieth kokalo e okumba manyien mar SHA ma osebedo ka yudo seyo kowuok e konde mopogore pacho ka. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Ripodno mokelnwa gi Cynthia Onyango terowa e yo mokwongo nyakwar Magajwang' nasingo go kodi mbaka winjie pachi kotenre gi weche gi manyien mwakelo ni chenro ni mar Oimore. Neno ka Steve Orera wacho ni entie Kisumu dala, wacho ni en wach malit ahinya ka inyalo chod lwet ng'ato nikech yiero mar duond bura to jotelo ma igoruok negi to chiemo ka ruodhi. Kaeto wacho ni jopiny nyaka koro ywa aerial kendo ginen matut kabisa giwere gi weche mag dhawo mitimo kuonde mag yiero. Manyanya Steve Job Jagongo wacho ni entie Eldoret gi Jacqueline Ochieng' kaachiel gi Dana Kinyi gimoro ahinya gi chenro ni mar Oimore. Be aneno Boniface Otieno Nyawawa nyisa kacha ni entie Kanyamkago owuoro kaka dhano kawo ngima jowetegi ka ngima mar gwen. Celine Dion wacho ni entie Kochia Homa Bay gi Mama Rose Ouma kod wuode Steve Joel wacho ni entiere kodwa e chenro odhiambo ma kawuono mor ahinya gi Ramogi TV. Mama Sonko Mikayi kelo kanini kacha in bende iwacho ni intiere gi wuon paru Kevin Adade wuoro masira ma seche te wang' apaya ogo mos ahinya ne jogo ma bende masirago oyudo nyakwar Magajwang'. Kaeto owacho ni osiepne Winnie owito owadgi e masira manotimore Arujo. Mos ahinya Nyasaye mondo mi owe kindegi ma ukadhe matek no. Meneno kanyo ote mar Pastor George mar Full Gospel Glow Church Homa Bay gin kanyo gi Madam Vida mar Nyalkinyi Primary kod Mama Pastor Elizabeth mar Bongo Glow Church. Giwacho ni gintie kodwa chenro kata kamano gilamo ne piny Kenya kindegi ma bende koro weche medo timore e pacho ka e yo moro ma ok odhi kare. Engineer Ken Ochola wacho ni entiere kodwa e chenro, entie Nyabururu. Kata wacho ni en gima lit ka ng'ato wito lith lwete 5 duto e wach ODM election ma kata mshahara michulo ema onge. Okwedo ahinya weche motenre kod tulo ma kamago. Bende aneno Pastor Juma Orundu wacho ni entie kodwa e chenro kaeto Bila Shemo Thuani ni kacha kende wacho ni pod intiere kodwa are rameny piny nyaka seche giro kamano ahinya. Min pilot mar Ndhiwa wacho kacha ni otiyo mos ne joma nowito ngimagi Arujo. Wacho ni Engineer Samuel okawo mos mage. Mandela Oniala mar Kibiri Ward bende wacho kacha ni entiere Bala Bunge Center Owacho ni ne budho gi familia mare Mama Christine Oniala. Omor kod yiero mane otimore Kibiri Ward. Owacho ni Kibiri to weche nopogore matin, ne nitiere winjruok. Owacho ni ne otimore gi kwe mapok nobedo e nyaka nene. Pod ojiwo ni kwe e ber budho kendo owacho ni kwe ema kelo dongruok. Gikawe kit jo Kibiri Ward mane otimo yiero e yo makare. Nitiere kuonde mane adieri yiero nodhi e yo makare mana kaka oganda ne geno. Ochieng' Omwaka nitie Kisumu aneni kacha in bende wacho ni Ramogi TV chopo e yo makare. Wacho ni yiero mar ODM county ma Kisumu bende nodhi e yo makare kendo nomor ahinya gi chenro ma kamano. Be aneno kanyo Mama Beldin Oricho wacho ni entie kod chenro ni oimore. Kata kamano wacho ni pod gin kanyo gi lit bang' wicho Polycarp Oricho mana boy landlord mane owito ngimane. Bende masira mar apaya, masiche mosebedo katimore e pacho ka nyikwa Ramogi Ajwang' mos ahinya Mama Beldin Oricho, kaeto gin kanyo gi Caro kaachiel kod Eric, giduto gintie kodwa e chenro ni mar oimore. Aneno Johnson Odhiambo wacho ni Nairobi entiere, weche gi chopo ne yo makare. Steve aneni kacha in bende, kaeto bende aneno ote mar Sakeli wacho ni Kanyada weche gi ler ahinya. Wayo matin nyakwa Ramogi Ajwang', waduogo gi dakika machuok kende ma en chenro mar oimore, kik idhi mabor. People didn't believe that I bought my Land Rover Discovery from just influencer money. Yeah. Can anyone make money online? Yes. Content is like losing weight. You kind of have to just do it for a long period of time for you to actually see those results. Where money is a motivator, for me, fear and shame just don't exist, because this is where, this is my, how I'm feeding my children. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Bin pi rumoni kendo. Gi Power Tank kik ibed kod kibaji mar nok mar pi. Power Tank sani osesidhi e nyadhi mar Super Brands nikech ber mare kod rang'iny mar loso mare. Power Tank olos kod gigo mantie rang'iny mar gigo miloso gi gik ma ikane chiemo. Ochayo chieng' en plastik moluor nyadiriyo mondo mi odag aming'a. Obiro konyi ka tindo higni 10 to onego odag kuom higni 30. Wakeli tangi ma inyiewo kodwa nyaka kama intiere nono maonge chudo moro amora. Inyalo nyiewo mari online kata kiyo tola mar 077 900 000 mondo iyud mari kawuono. Feel and chill with the Power Tank. Sama in gi midhiero mang'eny, ang'o momiyo an kae an asiko mana karomo kodi? Ok inyal dhi mabor koda? Evelyn Mudhoka. Mondo miyudi galagala kaka skiza tune mari di star 860 star 416 hash. Ramogi TV en ot mar jower duto te. Shalom. Machiegni kendo nyakwar Mgajwang' chenro en oimore, wadhi mbele gi weche manyien. Susan Nakhumicha okwero ni ne ok oriembe e migawo mar thieth, wirani ne oketo nyawo e tije. Owacho ni ne en kod chia kod oteku mar tich e thuolono. E nyim komiti mar od bura marango chenro mag weche maoko, Nakhumicha okichore gi chien gi mibadhi mar nede Suna ma nengogi romo siling bilion 3.8 mane Kenya owito. E kindeno bende Caroline Karugu mane ogwel bedo jagoro mong'ere weche riwruok pinje ugwe mag Afrika EAC kod Peter Tum ma ogwel ne bedo jambetre mar piny DRC nochopo e nyim komitino. Chair, on the last question, whether the Deputy President did influence the tender for mosquito nets, the former, at the point while I was serving chair, and with the information that I was given, his involvement was not there. I got to learn of his involvement when the House was going through the impeachment process. I will work very closely with you. Like I said at my opening remarks, I'm happy and willing to learn. You are all men and women of great experience, and I do hope to tap into your experience and expertise to ensure that this State Department delivers for Kenya what it is supposed to deliver to Kenyans. If I have given this chance, I will exploit my experience that I've had over a long period of time in government to ensure that we do that what we must do. Chenro mar dayo dho jogo mageto lemo mar commissioners mag IEBC nodhi nyime kawuono kama ji auchiel odayo dhogi gi aput machugo IEBC. George Onyango gi Gideon Kipkoech gin e moko kuom jogo manochopo mar lero ne apudno ni giikore mar tayo IEBC. Kata kamano Linda Koome ma en jalup jakom apudno norem ma ok ochopo ka kindene oikore ni ibiro goye kogno ne lemo mar jalup gavana ma Meru. Disenfranchisement just come in because one of lack of documentation or registration, and also of the vast areas. For example, when I was in Samburu. Now, when I come in, I can create mobile registration centers where we can reach as many people as possible. Now, the documentation is just to liaise with the ID department, so that they issue ID. We can use digital platform that are attractive to the youth, so that we get them or talk to them or sensitize them on what they are supposed to do, like Facebook, Instagram, WhatsApp, where we can do that in order to get their number. 3, we have to offer serious voter education to the youth so that they know their roles and rights or what they are supposed to do in an election. As a commissioner now, I will ensure that we even have a test run of a real election, because before you do an exam, you need to do a mock exam. Have we been able to test this technology in all extreme conditions? Are they waterproof? In a place where it's like Kericho, it's raining a lot. What if it rains on these machines? So we need to really test and have experts really testing it. Acheje mag kuo jamni otony matin bang' jopiny mane gi mirima tiawo mach e lori mane gitiyo godo e sombo jamni ma ichich ni gin ma okwal. Lorino ne reko moke chuodho e alwora ma Oseno mayudore sub county ma Bondo e kinde ma gine gichwalo dhok 7 kowuok e gweng' ma Usire. Jafwambo mar Otieno Daniel Luma nigi ler. Kaluwore gi jodak ma Usire kotelne kod Francis Odhiambo Low, lorino nofweny gi jodak ma alworano mane ochokore kapok ne gimonjo achijego mag kuo jamni mane oringo kendo weyo chien dereba mane oting'ogi. Giwacho ni kuo mag jamni osebedo tim ma kinde ka kinde e gwenge ma kono. Gima timre ka ok morwa. Ok wanyal nindo gi kwe ni jokwe kwalo wa dhowa okwal. Kambajo nonege Masai, onge gima no action nokaw. Gicha gikwalo dhok moko alar, action mikawo onge. E weche mag kuo matimre e gweng'wa kar ka. Mae en gweng' mar Sakwa, West Sakwa. Koro West Sakwa kar ka, jokwoyo osehone onia. Jokwoyo mag diek gi dhok gi olowa, otieno ok wanindi. Jodago mane en gi mau mager nomolo kuom derebano ma jahigni 39 moyang nyinge kaka Amos Odhiambo gi gocho kapok obila ma okete sendo obila ma Maranda ne rese e lwet mirima. Kaka yo mar duoko mirimbgi chien, no gitiayo mach e lorino bang' reso jamnigi. Mtoka ni awinjo wachne gokinyi ka piny oru ni mtoka ni nomoko kar ka to kwabiro ka to wayudo ka mtoka ni nigi driver kende ng'at adi ng'at achiel gi dhok e iye koro dhogo to nitie machiegni ka otwe machiegni kar ka koro miyo wang'eyo gadier ni mage jok ma kwalowa kar kae ma ok wanyal bedo gi to moro amora. Driver kende monwang' orodhe matin ok orodhe maber. Jogo orodhe mana pana gi luor. Polisi omayowago. Polisi omayowago. Buk mana gichan kaka gisekwalo ga dhok gi dhok ma gisekwalo bugni polisi ne okawo. Jopinygo oseyo obila kaachiel gi bad migepe mamoko mag arita kuom yulo e tich ka ging'ur ni gisebedo ka gichiwo ripot ne obila kendo onge ondamo moro amora ma gisekawo gino mane omiyo gikawo chik e lwetgi. Gikwayo piny owacho mondo mi odonjre gi wachno endo. Koro wakwayo sirikal mondo mi otimre nade? Okonywa. OCS mani kar ka kata kwatero ne wach ok okaw action. Osebedo kwa report ga ne polise ni kuo mar dhok osebedo katimre e gweng' kar kae to sirikal pok okawo action mondo mi girang wachni malong'o. Koro kwayona ne sirikal, ne polis, ne arita kwe, ne chife, ne jodong gweng' ni mondo koro gidonje wachni malong'o. Gichake koro rango ni to ang'o ma dekel ginene dekel kuo ni to ok giluwo wachni maber. Derebano masani koro en achich maduong' e kuo mag jamni e gwenge ma kono odine e setend obila ma Bondo kama obiro konye obila timo nonro mar yango achije mamoko ka jamni mane okwalgo oseduok ne wegegi. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Johala e chiro ma Kibwe kaunti ma Kisumu ywago dhugruok mar taka e chirono, gino ma giwacho ni keto ngimagi e ndaki. Giseyo sirikand kaunti ma Kisumu kuom rem keto ler e chirono kokalo e golo taka kata obedo ni gichulo osuru. Gibuogo mar biro kuno chulo osuru kapo ni sirikand kaunti ma Kisumu ok ogolo taka e chirono. Wan gi chandruok mar taka. Taka nomiwa kama nwaole taka mane kaunti owinjore gi jo Kibuye ni gibiro chodho taka tok wik ka wik. To gima kamano ok timre e wik ka wik kaka kaunti nowinjore kodwa. Wan jo Kibuye wagolo osuru pile ka pile maonge chieng' mwaselewo gosuru. Ma kata ituo in e ot to sani tijuogo gi simo. Ioroni message nyaka e ot ni mondo mi ichul pesa. Kendo wachulo pile ka pile mok lew. Takataka ni opong'o na dho stall. Ma stall ok anyal kata bete. Stall dum, lwang'ni opong', e batha ka nyaka malo en hotel. Sani kata minewa manigi hotel kagi kata ng'at achiel mariwo mabiro chiemo e hotelno onge. Nikech ang'o? Ok inyal buki ni chiemo ka, to lwang'ni mol ka, to nyaka kute. Wan e consumers mag chiemo ma koro lwang'ni gi taka ni affect. Ok waikore mar bedo gi kolera, to wan gi jok manyalo konyowa. Ushuru wachulo, to onego bed ni wachulo ushuru, to ushuru ni chak konyowa kendo. Ni wamiyo county government of Kisumu ndalo 4 mondo gigolnwa takataka ni. Kok ginyal gole to wabro dhi e ndara kendo wabro demonstrate kendo ok wabro golo revenue. Moko kuom mine manie sekta mar gedo Mombasa koni giwuok oko mar lombo nyiri kod mine wetegi mondo odonji e tije mag lwedo to chutho mago manoket tenge ne gin tije joma chuo. Minego koni kinde koro chopo ma onge wach yiero tich kaka osebedo katimore thuolo mosekalo. Jojaoko ne giler koa Mombasa. Ma en gedo manayudo kadhi nyime e gweng' ma Bamburi ei Kisauni Mombasa. Kae, mine kod chuo ne ayudo konywako ne tich kendo gigedo maonge dewo ni ma tij joma chuo kata mar joma mine. Ne agombo ng'eyo ni en ang'o mane olombo minego donjore e tij gedo ma oganda mathoth paro ni en mana tij joma chuo. Natimo medical lab, nok an passionate mar ginene, mar osiptal. Nahero ahera engineering, though ok nang'e ni which kind of engineering. Yeah, but with time I came to realize ni en mar gedo. Ng'ama nomiya mijing'o en minwa monyuola mane oketo geno kuom nyathi manyako. Achiel kuom gigo mane onyiedhore en ni kata bang' mine tiegore tije mag gedo, thuolo margi yudo tich pod ni piny kipimo kod mago mag joma chuo. Kaka ng'ama miyo ka watiyogo ka, nitie kuonde minyalo kete ka joma chuo ni e ngas to nitie kuonde moko ma pok otimne setting out mantie piny. Anyalo kete ni in chak mano kogik kamachielo, dhi set kamachielo. Iyudo ka udhi manyo tich to chuo imiyo nafas moloyo joma mine nikech ging'eyo ni gin joma mine gin jok moko ma weak to gin gi dwaro mang'eny. Gik moko kaka seche moko maternity leave bochuni ni we tich. Koro nachako natiyo without chudo. Kas chieng' moro engineer moro koni mama nitiyo pe to ok ochule, miye uru gimoro. Kamano kaka ochak miya siling 100. Kamano kaka nadhi mbele. Ahero ahera gedo ma. Caroline Haruns en midusa motelo ne gedono, ka Queen Tawaga to en achiel kuom funde mideo. Ok en mana ng'iyo tich gedono kende, nikech onego bed nang'iyo ni kidi gero nang'o, plumbing itimo nang'o, mabati go nang'o, kata ka stima. Ere kaka abiro nyiso ng'ato nolos stima kamoro to an to ok ang'eyo. Atimo generally everything nikech sama in e class ipuonji supervision, ipuonji plan, gore, timo gigo te. But koro ndalo mane korona obiro cha, kadhi e laro, iluongo ni e pap, adhi ayudo ka nyaka namako jiko nikech nitera atiyo jalwedo. Koro pesa ma jalwedo neno ni tin. Akoni amanye mar fundi ni, to niwacho ni mon ok nyal time. Koro wachona ni ok nyal no, emomiyo na want to prove also ni mon nyalo. Weche mag akweda kod temo rocho ratiro gi koni pod mienjo e sekta no, ka thoth jogo migeto to gin mana mine kata nyiri. Kata mana nyocha kae, nyoro ne nitiere wana moro ne obiro manyo tich, en en fundi mar gedo. Koro okala ni odwaro ng'ama ochung' ne tich ka, odwaro foreman ama ng'ama supervise tij niendi. Koro an ok onena ka dhano, onena ka ng'ama be obiro abira maybe budho kanyo. To foreman okona ni kidwa nochuli pesa kaka onego chuli, engineer wacho ni dhi nene e tok tent. Adhi wuo kode maber. Tapenjo foreman ni, ne intie chieng' interview kanabiro manyo tich. Dong' niwinjo kaka nawacho te mag dhok. Sani adhi wacho ang'o manyien gi engineer. Ni kamano e kaka owa, kamano e kaka owacho. To pesa tiore sim kaka noorna no. 4,000 manoorna ne tin. An ne jalwedo nochul 9,000. Koro akoni ma tin. To gima dhi wacho manyien gi engineer, aseng'eyo ni it's because an ang'o, an a woman. Nating'o, nagolo reflector gi kofia gi aduoko negi, ating'o, ayudho, gine mayudho go fare, adok Kisumu. To ni mar tij gedo ema ne osomo kendo ringe rembe, chunye ne ok ool. Muhindi ooro fundi moro, odhi omanyne fundi. Kadhi, kobiro koda, to Muhindi konena gi piny kucho, koni, sasa wewe, nimetuma wewe fundi wanaleta mama. Achako sayo Muhindi, tafadhali bosi, wawe ati, then idhi neno, kineno kaberni tabiro tiyo. Okoni, fanya leo peke yake, leo peke yake. Achiyo chieng'no kende. Kinyne, en mokoni, enda ita mama, enda ita mama. Koro kama, chakre kamano, at least omotivate. Koro adhi go mbele. Kas bedo ni koro aseneno engineer wa Karo, omotivate zaidi. Amiyoga joma mine sana sana, joma mine ema adwa namiga thuolo. Nikech ng'ama miyo kotiyo, kata kae kotiyo, thoth joma chuo gi kotiyo to en ibo yudo ko bang' ka wang' ginene odhi e budho moro ene ochamo mogo kandini, to ng'ama miyo ko otiyo to en ochiko gode tir, odhi ong'iyo chiemo, ong'iyo kaka joge dak e yo maber, oloko ngima mag jok ma gin godo. Kae ne bende gipimo na lony ma gin godo. Anyalo go kwano mar ot kata kapok oger, anyalo goro bende, agoro structural, architectural, atimo project management. Koro kata ka ng'ato oyudo mosegoro to onyalo miya tich, omiya mana ma ang'iyo ne apango ne funde mondo oyud ode kaka nodwaro no. Me personally, I'm general. You give me your plot, your land, I give you your key. Maduong' magijiwo en ni ng'ata ng'ata wuog oko mar timo tich mamore ma ok mano michuni godo. Kata wan kaka nwadongo, ing'e ni nwadongo kidwa ni ing'e ni in ng'ama dhako. Ne mine moluoro tije mag gedo gi, an daher nyisou ni tich en tich. To tich luwore be gi kaka ihere. Onge tich mar chuo gi tich mar mon. Onge gima impossible. Gimoro ka chunyi gombo timo, time. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Puoch gi pak ne mine matiyo matek Mombasa. Geno marwa en ni mine mamoko bende biro yudo jip mondo otim gigo ma bende samoro paro iparoga ni mine ok nyal timo. Neno kanyo Bahati Africana kantie Kisii University wacho ni kanyo gi oneno weche gi makare min gi Eunice Adhiambo kod wuon gi Maurice Okinyo kawo mos mage gin kanyo gi nyamin gi Valerie Africana kaeto wacho ni okwayo chang mapiyo piyo ne Maurice Okinyi ka nitiere Masara Golden City wacho ni noyudo hinyruok moro kanyo ruoth mondo omiye chango. Puya Jachuma nyisa kacha ni entie kodwa osedonjo e chenro en kanyo Kisumu gi minode en Brighton Moses Obong'o kod jochuma duto te ma Kisumu wacho ni okaw mos mage. Nyaringa Alfred wacho ni weche gi chopo ne yo makare entie Ungwe Karungu Phoebe Pamela ka nitie Tanzania mano kanyo minode obed kod odhiambo makare. David Obel kawuok Kipasi Kanyadoto wacho ni owuoro gimotimore Homa Bay wacho ni ok en gima kare gin gowadgi Moses Ndinya kaeto be aneno kanyo ote mano moora gi Lawi Adore kantie Rinya wacho ni entiere kodwa kendo neno weche gi e yo makare. Be aneno Jack Jawarianda kanyo kantie Warianda Beach. Aneno bende Sakeli kaachiel gi Eric Gono. Celine Dion nyisa kacha ni entie Homa Bay gi min gi Rose Ouma kod wuode Steve Joel. Nyasaye oket chuny Kemunto kamokwe en gima lit ahinya kowacho ni japuonjre inego kantiere mana e skul. Wayo matin nyakwar Mgajwang' waduogo mago mag tuke e kidhi mabor. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2 pack of 2 kg premium wheat flour for 318 down from 344. 2 pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018 down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799 down from 1,060. 2 pack of 2 kg sugar 578 and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial star 487 star 5 hash. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discount. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama adhi e osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji. kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira wira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal iwacho ni an adwa ni mondo kawuono opima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, sa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. E mago mag tuke gol makende dakika mar 27 kokalo kuom jatugo Austin Odhiambo konyo klab mar Gor Mahia loyo klab mar KCB e tuke adhula mar lig maduong' pacho ka mano otugi okinyi ma kawuono e lap ma Kenyatta Stadium. Austin anaipiga nafasi ile ameka. Aliitolewa timing na aliyekimbia mbele yake Skahiro. Sinisamehi kama ipenda hiyo. Afunga tu. Austin Odhiambo, mashabiki wachache wanajitokeza hapa na wanapo furaha kucheka na wavu. Kinyanjui James anaipiga mwenyewe James. Oh! Amesimama Gad Matthew. Tuke mag skunde sekondar tam mokwongo biro chakore ayango odiochieng' ma kiny e lap mar skund jopuonj ma Shanzu, kaunti ya Mombasa, ka timbe osemolo kendo timo ikruok margi. Tuke mag tam mokwongo oting'o tuke mag okapu jotugo 5 koni gi koni, tuke mag rugby jotugo 15 koni gi koni, hockey, handball, cross country kaachiel gi tuke mag ng'wech. Kanowuo gi jofwambo, Wilson Okong'o ma en jatend tudruok e kambi mar Brookside ma osiro tuke mag skunde sekondar tam mokwongo olero ni kaka kambi gibiro dhi nyime gi siro tukegi kaka yorno makende mar siro mich nyithindo gino manyalo konyogi e higni mabiro. We played against All Saints last year in the group stages, where they won with a margin of 6-3, and we went back to the drawing board. Wako kwa hesabu, they are on the chopping board. Game 1 will be against Vihiga, and so far so good. Vijana wamejipanga. Well, we expect to have a very tough competition. We expect to have new winners. Here at Coast we have Dr. Agre Basketball Boys as defending champions. My expectation is that they are going to retain the title here at the Coast. Ng'wech mar laro kombe e riwruok matayo tuke mag Olympics e pacho ka National Olympics Committee osechakore achaka ka jogo madwaro kombe nyiedhore oko kendo lando dwachgi kaachiel gi lero kaka gidwa tiyo. Jaloch nyadiriyo e ng'we mag Olympics Eliud Kipchoge bende odonjo e ng'we lar achiel kuom kombe e yiero mag komiti no ma ochan tarik 24 dweni. Kipchoge olap dhoge ndong' ne kom mar jalno mochung' ne jotugo e kidieny mar yawuowi. E tim mar Kipchoge bende oting'o Shadrack Maluki madwa bedo jakom kendo kawo kar jakom masani Paul Tergat. Muliki biro rakore gi Francis Mutuku ma bende dwaro komno. Because if we haven't jinsia kwenye timu yako na kikosi chako kabla ya kuzungumzia kigezo cha decided deliberately and intentionally to ensure that all federations have a base and structure. So that is a huge achievement because you cannot just think of assisting athletes. They must be coming from a particular house, and that house is the federations. So we deliberately and intentionally conducted all the federations and started working with them. Fortune Tesfa mawuok e piny mar Ethiopia nowuoyo rekod e ng'we mag nus kinda mag Berlin bang' tieko e thuolo mokwongo dakika 63 gi nyeri 35.